Piny owacho mamalo kod mago mag counties ketenge kombe mag telo ne oganda mawuok e dhoudi matindo e pacho ka kaka yone ni gin bende onywandgi e telono. Ma oyangi jatend piny Kenya William Ruto nyasi mar dhialo oganda mawuok e dhoudi matindo. Kama oyango ni piny owacho dhi chuogo duol marango weche dhoudi matindo katon jenero miteko mar goro chike ma biro tayogi. Lydia Okeyo nigi ler. Higni 33 mokadho, riwruok mar piny mangima United Nations nochuogo odiechieng' mar dhialo dhoudi matindo e piny mangima. Nyasi mar dhialo ogandagi nobagi mokwongo e pacho ka higa mar 2023 kaka wuono ne en tielo mar adek mar nyasi makamano. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni apise sirikal mamalo kod mago mag counties biro keto tenge kombe mag telo ne oganda maya dhoudi matindo kaka yor nywandogi e telo kendo kedo gi akwede mosebedo kane ni thurka. Tuwe na sheria ambayo sasa italazimu kila wizara, kila department, hata county governments, vile wale wachache minorities na marginalized watajumuishwa katika uongozi na katika mipango ya serikali ya Kenya. If the only plan you are walking around with is how to share an non-existent government, I don't know, 40% to this character, 20% to that character. Kwani nyinyi mnafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Ati serikali ni yenu, watu mmeketi chini kwa hoteli watu 10. Ati mtagawa serikali na sisi mamilioni hawa, serikali yetu iko wapi? Kaka yorno ni weche mamulo ngima gi orangi makare, jatend piny oyango ni sirikal dhi chugo kuku mabiro rango weche oganda go ka bende ogolo chik mondo mi aton jenero gor chike mabiro taogi. The policy establishes a minorities and marginalized communities directorate as a central coordinating unit and provides for the creation of a national council for ethnic minorities and marginalized communities through legislation. Bende oyango ni piny owacho biro chugo skunde ma isedogo ne nyithindo oganda masedo gi jamni kaka yorneno ne nyithindgi osomo. Bende ibiro ket tenge $500,000 ma siro sombgi kod $200,000 ma ibiro tigo e gero skunde makuondego. Kuanzia sasa tutaweka hazina maalum ya milioni 500 kila mwaka ya kusaidia watoto kutoka jamii ya wachache. Vile vile nomadic schools itawafuata watoto wa wale ambao ni wachungaji ama wale ambao ni nomads, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati wanaendelea na maisha yao watoto wao wasikose nafasi ya kusoma. Kaka yorneno ni oganda go kudong chike oganda maro malufu nyariyo ibichulnegi okumba mar thieth Marsha kabende ibiro ketnegi doho ma isedogo mabiro konyo e yalo buchegi. Hebu nione wala anasema tuko tayari katika hiyo mpango. Nyasi makamano kelo kanyakla jotelo mamalo kod mago maya e koro gwenge ma pacho ka maro malufu 5 mane ochope kar jotend jatend piny Kenya e boma ma Nairobi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.